hapa saa 3. Eh? Eh? Kech sani wan kod mon madhi ng'inyo miel kacha. Kwa sababu saa hii tuko na wanawake wanaenda kung'inyo miel pale. Kod chuo madhi ng'inyo miel. Na wale ambao wanaenda kung'inya miel pale. Ah, jachief logino maber. Anaenda kucheza muziki pale. Oh, sama odhi ng'inyo miel no. Wakati ameenda kwenye muziki To iwero dhako. Na wanaimba kwenye mwanamke. Jawer mawero gimimielo no wero dhako moro. Yule mwimbaji ambao unadansia anaimba mwingine. En dhako mikia gunde maka iluo gunde tinwang'o ni inwang'o ni miwero no nowang'o dichuo gi pi. Na huyo ujui fununu yake, na ukifuatilia alichoma mumewe na maji moto. Kokidwa ng'inyo miel ne dhako manochuo chuore gi pala. Alafu ndio unaenda kuanza densi kwa yule alidunga bwanake na kisu. Bed mos e nyim Yesu kama inyalo ae gi dwoko magoli e dhier madalau. Tulia tuli mbele ya Yesu ambapo utatoka na jawabu ya kwenu. Kendo ne Ona. Ok onego idog dalau gi wich kuot kaka ni dalau gi wich kuot ka nyuola yanyi. Haitakani urudi kwenu na aibu jinsi watu wa ukoo walikucheka ukikuja. Injili mwakelo kae ema nyalo miyo idog dalau kinyiero. Injili ambayo tuleta hapa itakufanya urudi kwenu kama unacheka. E wayalo to dhako moro wan go ka manyaka ne dichuo kende pok nonyono dala gi dichuo no higa to chiko. Ole tunaimba hapo na tunahubiri na kuna yule alioleka na tangu aoleke hajakanyaga kwa kina mume saini miezi 9. Kendo sama iparo ne apara chuori ni tera dalau wang'ni to tuono biro dhi dereni. Na ukiambia tu nipeleke kwenu anakuambia mimi nitajitia kitanzi. Ma kata dhiang' madiewo kata nyaroya madiewo pok otero dalau usiko mane chak inyuol nyathi mar adek pod apimi. Hata ndama ambayo ina hara anakuambia tu bado uzai watatu bado ninakupima. Ibiro yalo Yesu ka nyal giko. Yesu atahubiriwa yule wa misho misho. Fwa lweti ne Yesu Ruoth. Funga kwa Yesu mfalme. Injili okelo nyakwar okungu wan go ka. Injili ameleta mjukuu wa kuku tuko nayo. To pao ni kawuono wabiro ng'inye malit ga apostol Mark Odindo. Na leo bao hii uga tutafanya na apostol mwana wa Odindo. Kendo Nyasaye olo mo kuom wuodwa moro ka mabe biro piny gi teko miluongo ni Faul, iluongo ni Maxwell Na Salom. Mungu anatia mafuta kwa yule chubukizi anaitwa Max. Ting' lweti mar Yesu Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu. Omiyo adwa puonjo wach manok mondo awe pap. Nataka nifundishe neno chache niwache uga. Mondo wuo kuom msalaba. Ili wanene kwenye msalaba. Bed tayari wuo gi chandruogi. Kuwa tayari ongea na shida za kwako. Wach ne jachien matimi nono enough is enough. Ambia shetani yametosha yatosha. Chokruok wach na amen. Haleluya. Kapok owuo e msalaba. Kabla tujanena kwenye msalaba. To ndiko wacho ni Yesu notim ng'ama odhier e msalaba mondo ibed man go. Agano inasema kwamba alifanyiwa mfukara ili wewe ukuwe mwenye mali. Nyakwar Okungu ndiko wacho niya. Mjukuu wa Okuku agano inaeleza. 28 matindo 20, oh, chakruok. O Mwanzo 28. Haya ndogo 24. Kendo Jakobo nokuong'ore ni Jehova Nyasaye ka inibed koda e yorni madhiye komiya chiemo kendo mondo acham kod lewni marwakorago maduog e dalawa kangima e ka enobed Nyasaye ma Nyasacha kendo kidi masechungo nobed ka sire odi kendo kuom gimoro amora mimiya anamiyi achiel kuom apar e odi. Nyasaye mondo ogwedh wachne. Mungu apate kubariki neno lake. Wach madwa puonjo manok modwa riwo gi pi wang'wa e msalaba godhiambo. Jambo ninalotaka kufundisha ambaye tutaenda naye msalabani jioni. Iluongo ni Nyasaye mitiyone. Inaitwa Mungu anayetumikiwa. Ng'ama neno kwa ketho ne sa chak wuoth idhi odi, odi nitie. Anayeona kama tunamharibia nafasi, anza safari uende kwako. To ng'ama wacho ni an ka mondo Nyasaye owuo koda ogo na amen. Anayesema niko hapa Mungu anene nami, sema amen. Wach na amen. Sema amen. Wach na amen. Sema amen. Nikech gimoro amora ma in go Nyasaye momiyi. Kwa sababu chochote unacho Mungu ndiye amekupa. Nyaka chapat minene igoyo no ndalo moko ne ok igo chapat go ne Nyasaye erokamano omiyo tinde igo chapat. Hadi hiyo chapati unapika wakati fulani huko unapika, rudishia Mungu shukrani. Go ne Nyasaye erokamano omiyo tinde landlord ok lorni dhoot. Rudishia Mungu shukrani ambaye amefanya siku hizi ajenti afunge mlango yako. Onge gima in go ma ok Nyasaye momiyi. Hakuna kile unacho ambapo Mungu hajakupa. Kiwuoyo kuom Nyasaye miywakne gi pi wang' titiyone onego iwinji. Tukinena juu ya Mungu anayetumikiwa na analiliwa na machozi, unapaswa kusikia. Wan nyocha wawacho ni injili ok wabi manipulate. Sisi tulisema injili hatutaibadilisha. Waonge sa modwa uso nigo pi. Kwa sababu hatuna muda Ya kukuuzia maji. Wan gi sa ma wadwa puonjigo wach midonje titimo. Tuko na muda wa kukufundisha jambo unaloweza kufanya. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Ma wach mwadong'go. Hii ndio ujumbe tumebaki nayo, Nikech kawuono tieng' mineno ng'iya kani kwa sababu siku hizi kizazi ambaye inanitazama ok dwar wach mipuonjo to timo gi yie to neno result. Haitaki jambo ambayo inafundishwa na anafanya kwa imani na anapata jawabu. Mon mang'eny dwaro gima chuore tere charan matwang'ne law manyien to gidhi manyo jalamo kabondo. Wake wengi wanataka mabwana zao wawekwe waende kwa jirani na wamshonee manguo, alafu waende watafute mganga kule Kabondo. Tinwang'o jalamo ma konchiel en ajuoga to konchiel bo olemo muma to en go mochakore rapar chieng' to rume mariko. Na unapata yule mganga ambaye ni mganga na pande ingine anashiriki na kuna agano ambayo imeanza kwa Matendo ya Mitume. To kodhi gi chuori to kaw namba chuori onyiso chuori ni wuoyi matin dog Nairobi kaw namba na dhako ni we lweta kiny sa 12 kogwen malaika mokwongo loro kiny nonyise gima chande. Na mkienda na bwana yako, anaambia bwana yako arejee Nairobi, awache bibi yake, ala kwamba malaika atashuka saa 11 ataniambia kile inamsumbua. Nikech nitie chandruok mamiyo kata isomo to sende mag wiyi bam. Kwa sababu kuna shida ambayo inafanya hata kama umesoma masahani za kichwa chako zinaenda kombo. Gi kaka ok owari to Yesu be kia chips be imuonyo mar mia isodho gi toothpick ka winyo soda mar madiaba be imadho kendi soda matin ok imadhi ni mano mag jotuo. Na jinsi pia hujaokoka ujui Yesu, unakula chips ya 100 na unakunywa soda kubwa, hati soda ndogo ni ya wagonjwa. Wapame ne Yesu mokelo Yesu nyale. Tupigie Yesu makofi ambaye ameleta Yesu anaweza. Kaeto chuori duogo. Halafu baadaye bwana yako anarejea. To weye lwet omuga ma misumba manolemo motero nyaka mon machuogi otho. Na anakuacha kwa mkono ya kapera ambaye aliomba akaridhi hadi wanawake ambaye wamekufiwa na Bwana. Ng'ama oserwayi mon makoke mathuoni ogomo chalo gembe. Yule ambaye amenyorosha tumbo ya wanawake hadi makucha yake inaenda kombo kama jembe. Jal ma kibedo go e mesa samuchiemo to kong'wenyo kuon mogo tonje i kuon tiweno chuogo wuoche nyathi machogo. Yule ambaye ukikaa naye kwa meza mnakula, akiweka kitonge kwa ugali ni kama ametengeneza kiatu. Odhiambo an kodi abiro wuoyo kodi midong' nus. Jioni tuko na wewe, nitanena na wewe ubaki nusu. Kawinjo tami to in koth lal. Kama usikivu imekushinda wewe ni mbegu ama kizazi ya kupotea. Kaw ni wach ni Nyasaye nyaka gwedha. Hii kiwanja sema Mungu lazima nibariki. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Wach madwa kelo matin kapok odindo kelo msalaba. Jambo nitaka nilete kiduchu kabla odindo hajaleta msalaba. Jowadwa kidwaro gima onego ikedgo tiluongo ni jachien mar dhier. Wenzetu, kama kuna kitu unafaa kupigana naye ni umaskini. Nikech dhier nyalo miyo ng'ama ok onego chai chai. Kwa sababu umaskini inaweza fanya yule astahili kukudharau hakudharau. Dhier miyo nyaka ng'ama iloge kilas wuoyo ni ka ng'a ng'ute. Umaskini inafanya yule umeshinda na darasa anakuongelesha na maringo. Omiyo ka wan e nyim injili to ram chuth miwach ni ok abi tho ka Nyasaye pok ogwedha. Ndiposa tukiwa mbele ya injili, kana haraka useme sitakufa kama Mungu hajanibariki. Ji osetimo neno wacho ni ka wan kodi e pawni ok nidog dalau kaka nyocha ibiro. Watu wameshashuhudia na kuambia tukiwa kwa kiwanja hii hautarejea jinsi ulikuja. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Nyakwar okungu mit jalamo dong' kod nya Uyoma. Alafu mwombezi anabaki na binti wa Uyoma. Gi style mugwendi chalo gono. Na jinsi mguu yako inafanana. To ng'uti bo ng'ado githeri githeri. Na pia uko na urembo kama githeri. To saa 10 kogwen en mombore ni en agabo. Na saa 10 asubuhi anakuja atiende agambo. To ng'isi ni nya Uyoma yath awinjo ka ng'eny e dendi ling, ling alinga mos, alawo yath, alawo yath, ling alinga mos. Alafu anakuambia binti wa Uyoma, nahisi kama dawa iko mingi sana, nafuata dawa. Mano e gima mon thurwa ka dwaro. Hiyo ndio wake wa kwetu hapa wanataka. Ka yath oseringo ma yath ogik e thunde, to chuore gonyo dhiang' dala. Alafu dawa ikiruka hadi kwa matiti, bwana yake anafungua Fungua ng'ombe ikule. Yesu katimoni e lela kama to ok penj kuma yath ringe. Yesu akikufanyia dhahiri haulizi mahali dawa inakimbia, Kech yath oloyo Golgotha, apostol biro wuoye. Kwa sababu dawa iko kwa Golgotha. Apostol atakujia. Paw ni wacha wacha ni dhi bedo gi dalani gi thuon. Kiwanja hii sema tu utakuwa na boma yako kwa lazima. Kendo mae pap ma ng'ato kawe mabati girl sheet modhi gero. Tena hii ndio kiwanja mtu anachukua mabati ya girl sheet atajenga. Iwinjo? Sikia, Polo ok gere gorofa. Mbingu hakuna magorofa, Polo ok riembe gari. Mbingu hakuna magari. Kae minyaka riembe mitoka. Hapa ndio lazima uendeshe gari. Polo ok chame gweno mowang'. Mbingu hakuna kuku choma. Kae mayang'e gweno. Hapa ndio nachinja kuku. Mi iyang' gweno miket gweno e sambul ariyo. Uchinje kuku uweke kwa kipande kiwili. Konchiel boil, konchiel kaf. Pande ingine ni boil, pande ingine ni kafu. Ma jirani penji ni min Otieno ne in gi welo. Alafu jirani wanakuuliza, "Mama Otieno, ulikuwa na wageni?" Ting'iso na aonge welo, welo en mana kawuono chuora gi nyithinda. Alafu unamwambia, "Sina wageni, wageni leo ni bwana yangu na watoto." Eh! Eh? Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Kama koro piny ogiko gi jini. Mahali ulimwengu imefikisha watu, Nya chief sirikal. Binti wa chief serikali, Ng'ama okia Nyasaye mitiyone gi mwandu. Yule asiyejua Mungu anayetumikiwa na mali. In wuo gi chuori chak wuotho dog dala. Wewe nena na bwana yako, mwanze safari, mrejee nyumbani, Nikech joma dak Nairobi gin joyie. Kwa sababu wale wanaishi Nairobi ni wale wa imani. Fwa lweti ne Yesu jawar. Pungia Yesu Mwokozi. Ne Jakobo wacho wadhi straight. Jakobo anasema wacha niende hadhara. Jakobo rado gi Nyasaye e pap miluongo ni Bethel. Jakobo amekutana na Mungu kwa uga ya Betheli To timo singruok gi Nyasaye weche adek. Na akafanya nadhiri na Mungu kwa maneno matatu. Ke Jakobo nong'e ni Nyasaye kidwa wuotho go. Kwa sababu Jakobo alijua Mungu ukitaka kutembea naye To en Nyasaye mok yie ni wuotho duk nyaka orwak law. Ni Mungu ambaye hawezi kubali utembee uchi, lazima uvae nguo. Jakobo wacho ni ka in irwaka law timiya chiemo. Jakobo akasema utakaponivisha nguo na unilishe na chakula Tirita maduog dalawa kangima. Na unilinde nirejee nikiwa hai. Jakobo nong'e Nyasaye miwuotho go to rwako ng'ato law. Jakobo alijua Mungu ambaye ukitembea naye anakuvisha nguo. Nyasaye manyalo goli e kwa law kidhi wuoth. Mungu ambaye anaweza akakuondoa kwa kuomba nguo ukienda safari. Polo dagi kiyie kuom wach Nyasaye ok ni kwa law ka jirani. Mbingu imekataa ukiamini hautaomba nguo kwa jirani. Nitie sama law nyalo goli oko kata ionge pesa. Kunaye wakati nguo inaweza ikakuondoa nje hata bila pesa. Wero rwakori ajuotha. Wacha kupenda kuvaa vuguvugu. In kata kama ji dhie ji mogen tirwakori ka ng'ama owuok e baf. Ya kwamba wewe hata mahali watu wanaenda, watu wanatumainiwa, unataenda ni kama umetoka kwa bafu. Ni lewni manyocha ing'iewo gi pes chama irito kodhi dhi e liel. Ya kwamba manguo, mavazi ulinunua na pesa ya chama, unangoja naye kwenda kwa matanga. Osiepna rwak law. Rafiki yangu, vaa nguo. Samoro kichiew gokinyi ji chwadi ji chwadi bori. Saa zingine ukiamuka asubuhi jichwadi, yani ujivishe. Ne, chu, ne, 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 ji, ji chwadi ma kiwuok kichopo e duka to joduka penjo ni idhi safari ing'ise ni abiro ng'iewo mana chak. Yani ujivishe hadi ukifika kwa duka, mwenye duka anakuuliza kwani unaenda safari, unamwambia nimekuja tu kununua Nikech maziwa. kinde moko ne ok inyal rwako law. Kwa sababu wakati fulani haungevaa nguo. To Jehova okelo law. Na Jehova akaleta manguo. Wach ni haleluya. Oh, sema haleluya. Jakobo wacho ni kae ni miya law marwako. Jakobo akasema utakaponivisha. Nyasaye ma nyaka gol duk e odi. Mungu ambaye anatoa uchi kwa nyumba yako. Dhier ohero gik moti. Umaskini imependa vitu fakara. Dhier nyalo luwi Nairobi ma kata ing'iew mana wuoche mar filota to ok iwit filota ma kata filota oti ok iwiti. Umaskini inaweza kukufuata Nairobi hata ukinunua flota, hata kama imezeeka huwezi tupa. Koka wuoche mar filota no en king'iewe ko namba aboro to kaka imedo rwake udhi ti ko namba 16 e tiendi. Na hiyo vazi ya flota ukinunua ikiwa namba 8, jinsi unazidi kuvaa itazeeka kama ni namba 16. Wach na dagi dhier e nying Yesu. Sema nimekataa umaskini kwa jina la Yesu. Wach matek na dagi dhier. Sema kwa nguvu nimekataa umaskini. Emu Jakobo wacho ni nyaka in irwak law. Jakobo anasema hadi utakaponivisha. Nyasaye mamiyi bet ne orwaki law. Mungu ambaye anakuvisha nguo. Nyasaye manyalo golo dhako e ng'iyo wi korokocho. Mungu ambaye anaweza toa Anatoa mama kwa kununua wig ya korokocho. Kech dhier nyalo timi mirit wig ma dhako wadu osewuothogo wige 2. Kwa sababu umasikini inaweza ikakufanya hadi ungoje wig ambaye mwanamke mwenzako ametembea naye wiki 2. Kokikaso dhako wadu ni min omolo wig ni no kik iwe pod onyien miya sama igolo. Alafu umekaza mwenzako hiyo wig yako usitupe, utanipea wakati utatoa. Kokikawo wig mowichore madung' kabich monindo ni in be mok iwe wang'i ka iliero ni in be kiwuoyo gi ji ni titengo kamae. Alafu wewe pia unachukua Ijoga wig, zaidi. unachukua wig ambayo imezeeka, hati ukinena unatoa zingine hivi, umenichokesha zaidi. Jakobo wacho ni nyaka in irwaka. Jakobo anasema lazima utakaponivisha. Nyasaye ma miyi go bech law kendi gi pesani. Mungu ambaye anafanya unaenda kupiga bei ya nguo na pesa yako. Amene Yesu radha radha. Pigia Yesu makofi radha radha. Mano timore ka ng'ato tiyo ne Nyasaye. Hiyo inatendeka mtu akitumikia Mungu. Wan gi joma jachien otamo ma kata dhi kama ji ogene, in gi lewni ma njuta njuta njuta, lewni ma njuta njuta ma gi, law jonge oyiech, sienda law ku, si nyaka sienda law kubo oyiech ni mano fason, nyaka pendi kubo oyiech. Ya kwamba uko na mavazi ya ufukara hadi ukienda mahali safari uko na mavazi ambayo imeraruka kwa magoti, imeraruka hadi kwa matako, imeraruka kila sehemu. Kile, nyaka chuo moko hadi wanaume wengine. Dichuo rach korwako longe moyiech mag jeans. Mwanaume ni mbaya akivaa mavazi imeraruka ya jeans. Ni swag. Ati swag. Koka longo yiech nyaka emiku. Ati imeraruka hadi kwa paja huku. Longo yiech babni longo yiech e chogi. Koka yie tiki be we koluoro dhogi chalo paw Kasarani. Ichielo dhogi gi yier to dala uto kichielo kata gi sing'enge. Ati umejizingira na manyoa na hata boma yenyu hujazingira na sing'enge. Dichuo ma tik oyugno ber man gi pesa. Mwanaume ambaye akona shavu anafaa kuwe na pesa. Ka tik oyugno to ionge pesa irach ka dau. Kama uko na shavu na una pesa, we ni mbaya kama nyanya yako. Chokruok wach ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Ka in irwaka law. Utakaponivisha. To mimi ya mimi irwaka law. Utakaponivisha. Ok ni wuoth duk Nairobi ka nyingi Yesu. Hautatembea uchi hapa Nairobi kwa jina Ok la ni Yesu. wuoth duk nyingi Yesu. Hautatembea uchi kwa jina la Yesu. Ok ni kwand bag mar safar. Hautaomba handbag ya, hautaomba begi ya kwenda safari. Nyasach Jakobo mondo orwaki law. Mungu wa Jakobo akuvishe nguo. Nyasach Jakobo mondo ogol gik motiyo e odi. Mungu wa Jakobo atoe vitu wa maskini kwako. Eh, wachna na amen. Yes, sema amen. Namba tuo wacho ni ka in imiya chiemo. Nambari ya pili anasema utakaponipea chakula. Jakobo nong'e ni Nyasaye ok nyal wuotho go kidenyo. Yakobo alijua ya kwamba Mungu huwezi tembea naye ukiwa na njaa. Nikech kech nyalo miyo ubongo wuog e wiyi madhi e iyi. Kwa sababu njaa inaweza toa ubongo kwa kichwa yako na iende kwa tumbo. Minwang' ka dhako no nyaka nochak loko ohala, pesa onyuolo ma iye. Na upate huyo mama tangu aanze kufanya biashara, pesa yake yote anakula. En dhako ma kodhi odhi Kikomba to en gokombe mar juala mar pop-up manong'iewo maduong' ni mane ma chai romego. Yeye ni mke ambaye akienda Gikomba akona kikombe kubwa ya plastiki ambaye alinunua Gikomba, ati hiyo ndio anatosheka na chai. Omera nyakwar okungu dhako rach ma kong'wenyo kuon to go thonje. Omera wuod mama kikendo dhako ma ng'wenyo kuon ma go thonje ae nono ok awuondi, ae nono. Mwanamke ambaye anatengeneza kitonge kwa ugali ukioa umetoka bure. Dhako ber maka bulo kata bando to i bando no ng'iewo go diel dala. Mwanamke ni afadhali hata akichoma mahindi, hiyo mahindi amenunua naye mbuzi nyumbani. Dhako ber maka loko sikuma to i sikuma no ochako kuno pesa modhi ng'iewo go lo Obama. Mwanamke ni afadhali ambaye hata akifanya biashara ya sukuma anachanga pesa ya kununua shamba kule Obama. We chagi mitimo no rwak Nyasaye gimitimo no. Wacha kudharau kile unafanya hadi visha Mungu ndani yake. Amen. Amen. To kisebedo dhako miluongo ni chuora pok omiya. Na ukishakuwa mwanamke ambaye anaitwa bwana yangu hajanipa. In iluongi ni Mrs. Ranger. Wewe unaitwa Mrs. Nipe. Irejori e got ichalo gundu waru mitero mar kiti. Wewe umekaa, yani umekaa kama gunia ya waru ambayo inapelekwa markiti. Iluongi ni min Ombugu keth nyingi tigededi. Unaitwa mama Ombugu, haribu jina lako na ujenge mwili. Kaka ibet ok ikethi. Jinsi umekaa au haribu. Idong' ne mbaka sa ang'wen onyango in gi conference. Wewe umebaki kwa gumzo ama belo saa 4 uko na conference. Iluongo ni jobelo. Wanaitwa watu wa belo. Ochalo MCA mar Landi. Yeye ni kama MCA ya ploti. En ochiko nyaka ite kaka dhako wadgi nindo gi chuore kocha. Yeye anatega masikio hadi jinsi mwanamke analala na bwana yake pale Nyang'ambo. Okinyi kochiewo, okinyi kochiewo to iwinjo kowacho niya. Asubuhi akiamuka unasikia akisema, Jowadwa, ywak moro ne ritere ni ka sa 9 bi uwinje. Wenzetu, kulikuwa na kilio hapa saa 9. Je, mlisikia? Ni mano be dichuo nindo bathe. Ati huyo pia kuna mume amelala kando yake. Wachni Nyasaye nyaka gwetha dagi weche morem. Sema Mungu lazima anibariki. Apako Yesu Ruoth. Nasifu Yesu mfalme. Dhako mogwedhi onge sa mar mbaka e pilot. Mwanamke ambaye amebarikiwa ana wakati wa gumzo. Ogo mbaka sa adi to dwa ng'iewo pilot. Anapiga gumzo saa ngapi na anataka kununua plot? Ogo mbaka sa adi to dwa chulo school fees. Anapiga gumzo saa ngapi na anataka kulipa karo? Ogo mbaka sa adi to dwa gero ne min ot. Anapiga hadithi wapi saa ngapi na anataka kujengea mamake nyumba? Ogo mbaka sa adi to wacho ni an nyimine ga noweya ok asomo, an be nyaka donj gi mitoka dalawa. Anapiga gumzo saa ngapi na anataka aingie na gari kwao? Wachna adagi dhier. Sema nimekataa umaskini. To mae momiyo wan gi chuo moko ka. Na hii ndio maana tuko na wanaume hapa. Chuo di, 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 omera dichuo joga dichuo mokia responsibility. Mwanaume amenichokesha yule ajui majukumu. Nindo nyaka sa 4. Analala hadi saa 4. Kuku chiew ka gogi otimo yier chalo apuoyo milunyo. Ndiye anaamuka kama ako na manyoa kama swara. Nikia ni en, nikia ni en ng'at Kalonzo. Ujui ati yeye ni mtu wa Kalonzo. Aneno ka jakom dhi AU. Ati naona kama mwenyekiti anaenda AU. Kuka Raila to kia makati riyo kech. Na Raila akujui hata kama unalala njaa. Kae to sa 4 kosego mbaka. Alafu saa 4 akishapiga belo. Dhako ema nomondo kikombe kogwen sa 11. Mwanamke ndiye alitangulia kikombe saa 11. Ka ok kamano to dhako nomondo odhi luoko sirwach oria. Kama sio hiyo, mwanamke alitangulia kwenda kuosha siruali ya oria. Uduogo yudo kogwanjo manila wang'e omorore chalo mitoka mar SGR. Anarudi anapata bwana yake anatazama kama gari ya SGR. In be michulo nyaka ot dhakono. Ati mwanamke huyo ndiye analipa hadi kodi. Dichuo to rejuru twe kamba ni nigi tike. Ati mwanaume ako na shavu ati amefunga kamba. We rom gotieno. Wacha ifike usiku. Kaka niol no ok odew. Jinsi umechoka ajali. Usiku mane min Obama aneno ka kinyabe na mondo kamoro lokri koni watiekre sani. Amedumu ati mama Obama, naona kama kesho nitatoka asubuhi, geuka tumalizane sasa hivi. Mito piyo kuomi, ochalo polisi moora Haiti. Anakaa kama polisi ambaye ametumwa Haiti. Chokruok wachne. Ting' lweti malo ne Yesu. Inulia Yesu mikono. Ting' lweti malo ne Yesu. Inulia Yesu mikono. Jehova nyaka gwedhi. Jehova lazima akubariki. Dichuo ber ma oko gi makati. Mwanaume ni afadhali anayetoka nje na Dichuo ber mong'e kaka ichulo ot. Mwanaume ni afadhali anayejua jinsi ya kulipa kodi. Pam ne Yesu. Pigia Yesu makofi. Jakobo ne ibiro luong msalaba nyakor kum. Msalaba itaitwa sasa hivi. Kae to wacho mogik niya. Alafu jambo ya mwisho anasema, ka inirita, kama utanilinda, maduoge dalawa kangima, nipate kurejea nikiwa hai. Wuod Asembo kare chiwo rito ng'ato. Mwana wa Asembo, kumbe matoleo inalinda mtu. Alisewe Nyasaye gwedhi, chiwo rito ng'ato. Oh, matoleo inalinda mtu. Chiwo nyalo geng'o ni ajali. Matoleo inaweza ikakuzuia kwa ajali. Chiwo nyalo tami dhi e liel ka sapodi. Matoleo inaweza ikakukataza kwenda makaburi kama wakati bado. Chiwo nyalo wuoyo on your behalf. Oh, matoleo inaweza zungumza juu yako. Sama kansa nego ji Nairobi. Wakati saratani inaua watu Nairobi. Jachiwo ok bi tho gi kansa. Yule wa matoleo atakufa na saratani. Sama korona osieko Nairobi. Wakati korona imejitokeza Nairobi. Kendo wawachi ni bang' korona ni. Tena wacha nikueleze, baada ya korona tuo moro biro mbele kama kech molo korona. Ugonjwa ingine inakuja hapa mbele kali kushinda korona. To Jakobo wacho ni ka inirita. Na Jakobo atasema utakaponilinda, kata obed Ebola, hata kama ni Ebola, ratego pandi. Oh, dari anakuficha. Kata obed jajuok madalawe ma ywayi kiyo, hata kama ni mchawi wa kwenyu anakuvuruta, mondo kar dok kiwuotho didok ka pamba ni e dhogi, ili badala ya kurejea ukitembea urejee kama wewe ni maiti. Ratego biro dok kodi ka in miriambo mitoka ma wang'e thobo. Odari atarudi na wewe ukiendesha gari. Joma nowacho ni dok dalau ka in maiti, wale walisema utarejea ukiwa maiti. Nyasaye Jakobo wacho niya, Mungu wa Jakobo anasema idok irwenyogi, utarejea kama wamekusahau. Mano Nyasaye mitiyone gi mwandu. Huyo Huyo ni Mungu anayetumikiwa na mali. Nyakwar koka koro idh malo. Mjukuu wa Koga, panda juu. Ibiro wero nikiwa na Yesu. Utaimba nikiwa na Yesu. Apako Yesu ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Gi Yesu nyalo idhu malo. Yesu anaweza, mpande juu. Gi nya chief. Na binti wa chief. Ratego. Oh, dari. Wadwa neno dhako masingore gi Nyasaye pawni. Tunataka kuona mke ambaye anaahidiana na Mungu kwa kiwanja. In ka ok idwaro we, onge ng'ama biro mayi. Wewe kama utaki wacha. Ng'ama dwa ni Nyasaye omuomgo. Yule anataka Mungu akusaidie. Olum. Ulu. Otimo gima kotimo to winjo ka ibe gino mule. Anafanya kile akifanya anasikia ikimguza. Adwaro mon moko adwa lado negi. Nataka wake wengine niwaombe. Chokruok te wach na amen. Mkutano yote sema amen. Chokruok te wach na amen. Mkutano yote sema amen. Ating' lwete wach na amen. Inua mikono useme amen. Adwaro joma dwa lamo negi ka. Nataka wale nitawaombea hapa Mawacho na dwa timo singruok gi Nyasaye pawni kuom chiwona. ambaye wanasema nataka niahidiane na Mungu kwa matoleo. Chuo moko miya 2000, chuo moko miya 1000. Wanaume wengine wanipatie 1000, wengine 2000. Magi chuo madwaro ka gi mon madwaro ka dwa lamogo. Hao ndio wanaume nahitaji hapa, nitaombea. Joma dwa chung' gi injili ni. Wale wanataka kusimama na injili. Apako Yesu ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Adwaro chuo moko ma jochir mawacho ni injili ni achungo. Nataka wanaume wajasiri wanasema injili twasimama naye. Nyasaye Jakobo ni duoka dalawa kangima. Mungu wa Yakobo ananirejesha nikiwa hai. Nyasaye Jakobo ni nyaka panda ne juke madalawa. Mungu wa Yakobo lazima anifiche kwa waganga wa kwetu. Ere dichuo gi dhako moro ma jachir mawacho ni janabi achungi wachni. Wapi wake na wanaume wanasema mnabii, twasimama na jambo. Ulare chunga chunga ka wuod mama chung ka. Ulare, simama hapo. Ulare ni nwachako yalo godo Mathare. Ulare tulianza kuhubiri naye kule Mathare. Omera jachiwo ok rum. Oh, yule wa matoleo aishi Kendo ne kata ng'ato ne kodi mirima. tena, hata mtu ashike na wewe hasira, Nikech dhier nyalo miyo nyaka ng'at ma ok watni loso kodu sigu with Harrison. kwa sababu umaskini inaweza fanya hata yule sio shemeji yako ametengeneza uadui na wewe. Dhier komiyo dhier kone dhier miyo ka ng'ato nini kiriembo mitoka to siko mana mitoka mabati mago biro rumo. Umaskini inafanya mtu akiona ukiendesha gari anadumu tu, gari ni mabati, itaisha. Jachien dhier nyalo miyo jirani tamre wuoyo kodi nikech nying'iew TV. Yule rafiki adui ambaye ni wa maskini inaweza fanya jirani akatae kuzungumza naye kwa sababu umenunua TV. Wuod Asembo mosiep nobiro e chokruok. Mwana wa Asembo rafiki yangu amekuja mkutano. Dichuo ma ok nyisre to Nyasache duong'. Mwanaume ambaye ajionyeshi na Mungu wake ni mkubwa. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Uchungo gari kacha oko kacha mar RAV4 double cabin. Amesimamisha gari pale ya double cabin. Mago chuo ma Yesu nogolo e chandruok gi dhier. Gi Hao ndio- Nyasaye. Hao ndio wanaume ambaye Yesu aliwatoa kwa umaskini na uchochole. Dichuo madhi Amerka to duogo kende. Yule anaenda Marekani na anarejea peke yake. Mano e Nyasache apostle ma Kodindo. Huyo ndio Mungu wa apostle wa Udindo. Nyasaye ma kawuono iyalo to mak tu Toyota ochung' e dho injili. Mungu ambaye anahubiriwa na Toyota Mark II imesimama. In iwe ni kwayalo to keche mohewa. Wewe unafikiria tukihubiri tumeshikwa na njaa? Kagima kanyocha pok obiro yalo kanyocha miwa chiemo. Ati kabla tukuje kuhubiri hapa ulikuwa unatulisha. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Wach ni amen. Sema amen. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Moro be wacho ni joyalo gi koro biro mayo ji pesa Dandora. Wengine wanasema wahubiri wamekuja kunyang'anya watu pesa Dandora. Dewa mai maloyo chi ng'ato manyocha omayi. Tunaweza tukakunyang'anya kushinda mpango wako wa kando ambaye alikunyang'anya. Iyudo ka dichuo moro okasore gi chi ng'ato gotieno, okasore gi chi ng'ato. Oh hi, darling, hi, where are you? Dak iduoka motegno, in kanye? To chi ng'ato gise niya, an kama network rach, network tiende ni chuore ni bute kanyo. Hey. Hey. Chokruok ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Mkutano inua mikono kwa Yesu. Nyasaye apostle mako dindu biro tiyo. Mungu wa apostol atafanya kazi hapa. Ting' lweti malo wach ni Jehova nyaka gwedha. Inua mikono useme Mungu lazima anibariki. Awacho ni dog dalau kirembo mitoka kata mitoka dok donj go dalau. Nasema rejea kwenyu kama unaendesha gari. Awacho ni dhi ged dalau kata ot mabati dok ger dalau. Nasema enda ujenge hata kama kuku kunajengwa. Joma gombo mondo andi opodhi wigi mondo kuodi. Wale wanafikiria biashara yako itaanguka waaibike. Joma nobiro mokawo pesa e lweti mondo will change mondo okaw pesa ni oter kajuoga mondo api olal Nyasaye mondo orondgi. Wale walikuja kuchukua pesa kwa mkono yako, waende walipe change, wapeleke kwa mganga ili biashara yako ianguke, Mungu awaonekane. Nyasaye ogwedh jaduong' Olare kuom chungo injili. Mungu abariki Olare kwa kusimama Rie na lweti injili. ka mondo chuogi walamnegi. Inua mikono yako tuwaombee. In midwaro mondo ichung injili idwaro ni ichungwa kodwa ka 2000 kata 1000 bi. Wewe ambao unataka kusimama nasi 1000 ama 2000, njoo. Bi piyo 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 piyo. Njoo hapa haraka. Bi piyo wadwa lamo kodi bi. Njoo, tunataka tuombe na wewe. Bi piyo. Njoo haraka. Hey! Devo kelo pesa sewe Nyasaye ogwedhi sewe. Sewe, Mungu akubariki. Eh, mano wuoda kuom injili. Huyo ni kijana yangu kwa Duong' injili. dok ne simba da Kalvari. Utukufu kwa simba wa Kalvari. Ere jochwo machungi injili ni bi piyo piyo. Wale wanaume ambao wanasimama na injili, Arie lweti ka mondo walam negi. Nyosha mikono tuwaombe. Jowadwa kidwaro joma Nyasaye onego mi mwandu to gin joma war. Wenzetu, kama kuna wale Mungu anafaa kuwapea mali ni walokole. Jomoluoro Nyasaye mondo obed millionaires. Wale wanaheshimu Mungu wakuwe millionaires. Ei, ka jothum nyalo host jathum madhi wero dhako Amerka. Kama wanamuziki wanaweza karibisha mwanamuziki ambaye Nyasaye anaenda mondo kuimba omiu Marekani. pesa milosogo chokruok dalau. Mungu awape pesa utengeneze mkutano kweli. Nyasaye mondo omiyi mwandu e lweti. Mungu akupe mali kwa mkono. Jatuktuk no mondo obi abia mos kik obi haraka. Ukakuje tu polepole, asikuje haraka. Rie lweti ka mondo walam kodgi Jehova. Nyosha mikono tuombe nao Jehova. Jehova erokamano. Jehova ni asante. Ikelo wuod Asembo kowuok mana satellite. Umeleta mwana wa Sembo kutoka Riruta. Dichuo ni okolo olo fuel e gari Huyu mwanaume ameweka fuel kwa gari mondo obi ochungi injili. Akuje asimame na injili. Nyasaye yaye. Wale Mungu, Nyasach Jakobo. Mungu wa Yakobo, Nyasach Israel. Mungu wa Israeli, Isegwedho nyaka Olare. Umebariki hadi Olare, Isegwedho nyaka Sewe mogolo chiwo. Umebariki hadi Sewe, Isegolo isegwedho nyaka jotich Nyasaye mowuotho gi wuod Asembo. Umebariki hadi mtumishi wa Mungu wanaotembea pamoja. Agwedho lwedo machiwo Nabariki mkono unaotoa mondo injili kik rem. Ili injili isipungue. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen, Wachna amen. Sema amen. Wuod Asembo Nyasaye ogwedhi piyo Mwana piyo. wa Sembo, Mungu akubariki. Adwaro joma miya siling 500 machungo injili ni piyo piyo. Nataka wale wananipatia shilingi 500 haraka. Ere joma miya siling 500 machunge wachni. Wapi wanaonipea shilingi 500 haraka? Bi piyo kelna mondo ne lweti piyo haraka. Njoo haraka, Bi piyo haraka adwa lamo kodi. Njoo haraka, nataka niombe na wewe. Adwa lamo kod joma chungo injili ni piyo. Nataka niombe na wale wanasimama na injili. Iwacho ni siling 500 agolo ne injili. Unasema shilingi 500 natoa kwa injili. Ere joma wacho ni siling 200 an go agolo ne injili. Wapi wale wanasema shilingi 200 niko nao natoa kwa injili? Mawacho ni siling 100 an go agolo ne injili. Ambaye wanasema niko na 100 tu natoa kwa injili. Rie lweti ka mondo alam ni joma dwa timo kamano. Nyosha mikono tuombe wale wanataka kufanya hivyo. Jehova gwedho lwedo machiwo ne injili. Jehova, nimebariki mkono wanaotoa kwa sababu ya injili. Ndiko wacho ni gima ng'ato ochiwo yawo ne dhoot. Agano inasema kile mtu ametoa inamfungulia njia. Isemako tho kod chandruok. Umeshashika mauti na shida. E nying Yesu gima moro amora ma ng'ato omulo mondo odhi maber. Katika jina la Yesu, chochote mtu ametoa iendelee vyema. Jomokia itero mwandugi ka juoke. Wale wasiwakujui wanapeleka mali yao kwa waganga, Jomong'eyi kete kendo mar misango mar wachni. Lakini wanaokujua wanaweka kwa meko ya dhabihu. Kaw gima nie lweti no siling 200 siling 100 kel piyo. Chukua chochote iko kwa mikono yako, hata kama ni 50, leta hapa haraka. Muom ibi e kendo mar misango ni kaw gi dhigo. Penya hapa haraka kwa meko ya dhabihu. Muoma muma keke mi ng'ato muom ibigo ka kendi. Penya tu haraka, kuja peke yako. Mae kama igolo hawi marach mar tich mitiyo mok dhini maber. Hapa ndio mahali tunatoa eri mbaya. Jachien moketo ni pesa kolwar e lweti to chikore kabisidi ok ine. Shetani ambaye ameweka pesa, ikiweka kwa mkono yako inaruka kama mpira. Gima notamo joma nonyuole yudo ok ibi Yesu omakore kodi. Kile ilishinda waliokuzaa kupata, hautapata kama Yesu hajakushika. Dala mane ok gere ot permanent ok dak iger ka ok imakori gi Yesu. Boma ambaye wako wanajenga nyumba hauwezi jenga kama hujashikana na Yesu. Famili ma ji ne ok some, nyithindi ok bi somo ka ok iloko tanda. Familia ambaye watu hawasomi, familia yako hawatasoma kama hujabadilisha mwenendo. Muom piyo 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 piyo. Njoo haraka haraka. Gima nie lweti kata obed siling 50, gima nie lweti to ruoth ong'eyo bigo. Chochote ambacho mfalme amekupea, Bigo piyo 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 piyo. Njoo naye haraka. Gimirado gi lweti to kel. Kile umekutana naye leta. Gimirado gi lweti to kel. Kile umekutana naye. Duong' odok ne Simba. Utukufu kwa Simba. Duong' odok ne Simba. Utukufu kwa Simba. Haleluya. Haleluya. Gimirado gi lweti to kel. Chochote umekutana nayo leta. Gimirado gi lweti to kel. Chochote umekutana nayo. Gimirado gi lweti to kel. Chochote umekutana nayo. Nikiwa na wewe sitachelewa. Chris ere. Chris ako wapi? Nikiwa na wewe sitachelewa. Yes. Ongeza tempo bwana. Sitachelewa tukitieko. Ongeza tempo. Wale wanataka kutoa na M-Pesa. Nikiwa nawe. Irwako kod injili. Yes. Irwako kod injili. Yes. Irwako Wale kod wanataka kutoa kwa simu, kwa M-Pesa. Gine, mi kaw, gine mar Christine piyo piyo, then prophet koto irwako injili. Namba simo ero kaw. Chukua nambari ya simu. 0792 917 218. 0792 917 218. 0792 917 218. Hallelujah. Adwa ni mondo immediately Nyasaye piyo piyo. Kauru gigi. Rie lweti ka mondo alem ni chiwogi. Nyosha mikono tuombe, tubariki, tubariki. Rie lweti ka mondo agol alem ni chiwo migolo. Tuombe matoleo. Ratego wuod Jehova. Hodari mwana wa Jehova, Simba ja Kalvari. Simba wa Kalvari. Iluongi ni onyalo biro. Unaitwa yule ametosha kuja. Jagol duk, jagol kech, jagol tho. Yule wa kutoa uchi, yule wa kutoa njaa, yule wa kutoa mauti. Erokamano kuom gwedho ogandani nikech chiwo. Asante kuwabariki kwa sababu ya matoleo. Nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Wachomo Kalvari godhiambo tir. Tumelenga Kalvari jioni. Bed tayari mondo ikaw duoko ni midog e odi. Kuwa tayari uchukue jawabu ambayo unarejea naye. Achaka kwayo ni jowadwa mane dho ndara song mbele matin ema. Naomba wale walio kando ya barabara songea karibu. Winja winja awuoyo kodi nikech an janabi Jehova ochunga ka. Sikia, tunakuongelesha kwa sababu mimi ni mnabii, Jehova amenisimamisha. Jomochung' e ndara ae ndara donj koni. Wale wamesimama kwa barabara, toka ingia pande hii. Nyathi Nyasaye ok duone wach diriyo. Mtoto wa Bwana awezi akarudiwa maneno mara mbili. Yesu nyalo osebedo tayari. Yesu anaweza, amekuwa tayari. Chokruok ting' lweti malo. Mkutano, inua mikono yako, Ting' lweti malo ne Yesu jaber. Inua mikono yako kwa Yesu.